Jatend piny Kenya ok oyie gi wachno. Jatend piny ok oyie ni Ford Foundation, Ford Foundation bende mago onge. To Ford Foundation be osewacho ni gin ok To Ford Foundation ing'e ni kendo kar Ford Foundation kaendi to en mana koro nyiso jatend piny manyo excuses. Nikech kano mokwongo nowach ni en Mount Kenya billionaires ema support gini. Ero wa mano. Mara ni Gachagua. Mara ni jo Russia. Sani koro chopo e Ford Foundation. To Ford Foundation ni kwang'iye mos. Ford Foundation osetiyo Kenya ka higni mang'eny. To kendo kata gi sani jok ma Ford Foundation konyo mang'eny kabisa gin sirikal, ginene mag sirikal, apise mag sirikal. Mara nyocha higa mokalo ni jatend Ford Foundation ne ni Kenya ka. Oromo gi Martha Koome, oromo nyaka gi Korir, PS Korir ma Foreign Affairs. Kane Ruto odhi Amerika dwe mokadho cha, achiel kuom jok mane nitiere e budho mane obagne e White House ne en president mar Ford Foundation. Kendo giwacho kaka gidhi tiyo kumoro achiel gi jo Kenya. Koro wawe gik moro wamanyo scapegoat. Wachom achoma wachni tir. Nikech gini kaka medo yware ni, lit ne en ni japiny ema medo hinyre, Kenya ema medo hinyre. Koro Ruto kawa kawa ochok achoka chir to wach ni ooyo, awinjo wachu. Wamanyuru yo manyalo konyo Kenya. To ka en ni an ema mondo awuogi, uyier ng'at mudwaro, to an bende unyalo consider. To wadhi e debe, ng'ama oyombono mondo omi piny ota pinyni. Mara ka en Ruto no, odhi mbele gi tich. Kendo ibiro yudo ka ji biro yie gi wachno.